Rowere mag duond od bura mano mar ODM e ward ma Kochia e kar chung' od bura mar Rangwe County ma Homa Bay. Jotelo mano yiero mar kor gwenge mane ODM otieko juma mokalo mondo koro ket mainogi e tego duond od burano. Rowerego wacho ni ywaruok moko mane oneno e kinde yiero mag jotend ODM kuonde moko e county no sani ok onego dhi nyime, kendo joma ne oyudo lemo mopogore opogore nyaka koro chak chenro mar riwo wi jokanyo mag duond burano kanyakla kod tego duond burano e kor gwenge motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kane giloso e romo mane gibedo godo Lare, rowerego kotelnegi kod jakom rowere mag ODM kar chung' od bura mar Rangwe Edwin Anayo okoni tiyo e twech achiel e kind jotelo mano yier ema biro miyo ODM bedo gi teko e kor gwenge. Kendo yiero notimore maber e Rangwe constituency ka maonge koko. Koro gimodong'nwa kaka jo party gi youths ma wan go e bwo party, wadwano ariw yudhe koa malo nyaka i ward. Party ni nyaka rite, to ok wanyal rite kendwa kaka wan youth. Wati uru twech achiel mondo chama mar ODM bendo bed motegno, obed gi tiende. Pile wang'e maler ni youths e teko mar chama kochakore gi piny ka. Koro wan kaka joma tindo kwasebedo motegno to chama nyaka bede ma. Youth tema Homa Bay County wakwayo unia riwruok e teko. Gimoro amora kitimo to nyaka unity bedi. Waseti kodwa marach kaka wan joma tindo, itiyo kodwa siasa ka siasa gik tibolowa. Wang'ni wabedo e dwol achiel ma wacho ni no to en no mochiek. Kata tenders mag county ere kaka youths nyalo benefit. Koro wachako gi Kochia ka mondo policy wano maybe other youths go nyalo borrow from elsewhere. Mayudhe osebedo katiyo matek ne chama, and kidwaro youth power sa election yudhe mitiyo godo. Wagoero kamano ne jotendwa mane wase wuotho kuom gima no yie tiyo kodwa kanyakla. Wabiro loso mpangilio maber mondo mi yudhe oyud konyruok, ok ni jo siasa tiyo kodwa to bolowa kako osebedo kitimo pile.